to konego watim gik moko gachaya ko kweluro chik ne kuku mar wach kawuok e Lolwe TV to wacho mana ni Dugraila ni megona ni kene mano nyuol penjo an ko jachiel di mon biro loch to wach ni ere gina ochalo ne ginade weche madito motenre kod telo mai pacho kae the moment mewe lando ber mar chama mane jopiny ogonigo kura jopiny mondo kodhi yiero gikonywa mondo giyier jogo mag bith to kuom weche mag uchumi kod dongruok mar tho mar mon manyuol sani osedok chien Bei wakelo airport masani ndege wuok Nairobi direct bendidwa ng'eyo matut ewi siasa maliete kinde gieki to criteria mag jok madhiran IBC en mane kodwa golo Uhuru to ming'ato to kodwa bedo president ochunga kuku mar wach mabano Jara joma ng'iyo kode ng'iyo ni kagoyo otiene kwa kwa gini miwa Uhuru pesa mondo wager gugi to bende gitamore wacho ne Raila to kodwaro telo ugoch na mi edi biro nu chieng' wuok tich nyaka tich ang'wen saa 3:30 motieno e Lolwe TV kod Jeff Olo Mbaka.